ise wacho seyo mopogore opogore to makoro deadline koro chomo chieng' tarik 16. Penjo en ni kaka jakom mar weg matatu bende usiro lokruok makamano koso ooyo nikech kaka iloso chal ka gima pok ubedo gi rombe makare mano mar winjruok e okenge mopogore opogore. Pok waromo to wasegombo mondo warom, wasendiko barupe makaponi maybe ginyalo loso mondo warom kapok oromo tarigno mondo wago mbaka wang'i ni to mikakati mage mwaketo kaka gidwaro no to wabe wanyisgi the problems mantie mondo wa agree. And mane momiyo nyo wadhi e ndara ni nyo wadhi e nikech poko winjwa, poko miwa thuolo mondo wabed piny wawuo wawinjre ni to mikakati mage mwaketo kakoro jowa moko dhi kuma dhieka. Erokamano ahinya. Bala wanga kinyalo mana winja seyo iwinjo kanyo ahinya nya kowuok kuom weg matatu mabende koro ywak ni rombe pok uromo mabende uyieru e weche mopogore opogore ndalo to dong mana 15 nikech ka deadline en chieng' tarik 16. Dwach na kaluwore kod seyo makamano kasto bang'e inyiso bende kotenre kod public participation bende nochoko pach jopiny e county ma Kisumo kaluwore kod dongruoge makamagi to jo Kisumo no wachang'o. Abala